that we donate. Joriemb boda koda tuktuk dhi nyime koda yudo tiegruok ewi kaka ginyalo ritore apaya sama giriembo e lap ma Jomo Kenyatta Mamboleo Kisumu. Maen kaluwore ni gin ema thothne githoro yudore e masiche mag apaya, ka chenro ma kama igeno ni biro duoko chien masiche mag apaya ma osebedo ka timore apeyni. Tiegruok ma kama obagi kod migago ma ok mar piny owacho mong'ere kaka tujenge msingi wetu, ka gimakore koda duolo mochung'ne rango weche mag apaya NTSA. Watudore achiel kachiel gi lipota marwa Millicent Adhiambo mondo miwa kaka weche chalo. Millicent Adhiambo, kinyalo winja to nyiso ni chenro ni no chakore sadi to ji adi ma oseyudo tiegruok, to tiegruok ni biro konyo joriemb boda kata tuktuk e yorno machalo nade? Pero kama nenya opondo achiel kachiel kwa wiela ma Jomo Kenyatta Mamboleo Kisumu kuma tiegruok ne joriemb apiko kachiel kod jotuktuk dhi nyime mar ng'iyo kaka ginyalo ritore yore ma bende seche ma apaya masira otimore apaya ginyalo ritore nade gin giwegi kapok ochopo e kar yudo thieth. An kod jotelo kae ma bende obago kaka maendi ong'ere kaka tujenge msingi wetu ma bende dwa nyisowa ni to gi tiegruogni ang'o ma gigeto godo ahinya momiyo gibage ne joriemb apiko kachiel kod joriemb tuktuk. Karibu sana. Ukiangalia kamera utatuelezea tu machache kuhusu hii event. Mnalenga nini na hii training inayoletea waendeshaji wa tuktuk na wanabodaboda? Kwa majina naitwa Eric Masawe, manager. Na leo tupo Kisumu na tumekuwa na event ya tujenge msingi, na event hii ni kwa sababu ya kuhamasisha na kukumbusha pamoja na kutoa mafunzo barabarani kwa waendesha pikipiki ambao ni wateja wetu yote wa barabara, ili kupunguza matukio ya ajali ambayo yanasababisha madhara kama vifo pamoja na majeraha ya kudumu. Sasa mnafikiria hii training itarudisha chini mambo ya ajali yenye zinatendeka katika zetu? Tunaamini dhima nzima ya tukio hili inaitwa tujenge msingi. Kwa maana ya kujenga tunaanza kidogo kidogo, na tunaamini hii message enda kwa watu wale kwa hapa, lakini wale wengine mtaweza kuona message hii kupitia televisheni yenu, lakini wale walioshiriki. Kwa hiyo tufanye hivi, haitabadilisha kwa mmoja, lakini tunaamini kwamba kwa taratibu itisha, na ndio maana ili sio fanyika moja tu. Hili ni tukio mwaka bichu na Mombasa, sasa tuko Kisumu na bado tutaendelea. Naona